Oya orenya kwa Ramogi Tv kamora mora maintiere kawuono tich ang'wen maen tarik 29 dwe mar 9 higa mar 2022. Ageno ni chiwo maber kamora mora maintiere kendo machiegni e chenro mar piny nyinga Joyce Oduor. Oya orenya kwa Ramogi Tv kaka kawuono chieng' tarik 29 en chieng' tich ang'wen kamora mora maintiere warwaki e chenro mar piny bende parno odiochieng' ma kawuono ken chieng' tarik 29 piny mangima dhialo odiochieng' ner mar jogo eko bende nitiere kod tuo mar adundo. Odiochieng' ma kawuono ka nyasi ma kamano biro bedo katimore kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi en nyasi ma bende biro bedo kwa kiloni achiel kachiel machiegni chenro ma kama nyinga Sharon Ong'aw. Nyakora Ramogi Tv weche thoth iwacho ni kiny ma kawuono Nyasaye mingi ma omi teko iyueyo kendo iwacho ni inyalo chung' malo inyalo mosne wadu man kanyo be kora rewra kodi kuom osini oyawre iyudo kiny ma kawuono wagonero kamano kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono tarik 29 dweni mar 9 oringo ng'wech kendo dong' mana wacho odiochienge 2 kende ka to tieke kendo koseluonge lunga ni wachako dwe mar 10 kanyo dong' gi dweche adi dweche to chopo Christmas chopo ni higa manyien doge mit ka paro ni odong' mana dwe achiel kende to Ramogi TV tieko mana higa achiel are ochak bede yamo en gimoro makare kendo kaka janeno maro osebedo kanyo kodi wagoniero kamano kiny makano weche thoth ka wachako gi mag county wadonjo bende mago matimore od bura ma pacho kaka makoro od buche gi duto mano mar National Assembly kachiel kod mano bende mar Senate dhi bedo gi romo makanyakla are kawuono saa 8:30 mar odiochieng' kendo kanyo jatend piny Kenya William Ruto dhi yuoro kacha mondo chiw twak mare mokwongo kore od bura no ka koro igeno ni gik mathoth bedo kolose ta ahinya gik ma jod bura rito en ni weche mage chenro mage ma intiere go mar bero uchumi mar piny Kenya weche thoth mana kaka koni machiegni chenro mar piny ani nyinga Cleophas chako kwalo ng'wech machon nade osewacho te koro akeni owacho ata kuondi minyalo yudwa to amos ng'e giminowacho no kwalo ng'wech kaluwore gi wach Christmas en osechopo osedhialo wanyaka wachiegni chopo dude mano wach makare higa achiel ichio nade achio makare dan ndo ka parapare nyocho chake kwa kono ne wachako ni ya orenyo kwa Ramogi Tv ma chenro mar piny tarik 30 dwe mar 11 mana ndala achiel acho kiny ma oluwo chieng' mano yawo Ramogi TV ne wantiere ka nyaka sani wach ne en mana teko mar Ruoth Nyasaye ma kodo keto nyaka ka mana kamano achiewo yo makare Sharon ichiewo na amba chiwo makare Ruoth yono piny no wagone erokamano gini kade beni wachulo to dine be kata mana ne ngima ne nyiewo samoro kata mana ne muya mwaga nyiewo jomoko dina koro kane kata mana bokitanda to jomoko rem godo to dine wayudo ka jomoko bende koro onge kata joma luot gi pono nok mor mode koro onge kata piny ka kaloro ni Nyasaye tiduoko ne duong' kinde duto ka ok en Nyasaye Joyce selalwa ibiro tiduogo asani to koro aduogo full swing wache chalo steam token inade antie maber wagone Nyasaye erokamano mana kaka Cleophas osewacho ni weche ng'eny sae matin odiochieng' ma kawuono weche mathoth timore mana kaka isewacho gavana kaunti ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja gikone noluongo romo mano mar od bura mar 3 mar kaunti ma Nairobi kaka kawuono gibiro chamo muma kae to giyiero speaker weche mabende wabiro menyo ne joneno magwa achiel kachiel kochakore twak marwa mokwongo nyaka ango chop kanye chenro mar mbako romo kalore ni mago bende e weche miluwo mathoth ahinya kaunti ma Nairobi rakruok pek akiano dhi bedo machalo nade en gimoro ma osebedo ka waluwo kendo are twak mana wan go juma mokalo kana wantiere kod jogo malaro kom mar speaker achiel kod jod bura mamoko mantiere e kaunti ni ma Nairobi en gimoro ma nigeno dhi bedo malich ahinya kata kamano moko kuom jogo manowuok kalaro kombegi duto ne kodo thuolo mar chopo kacha kore debe wacho ndebe mogicha jomage mane ni kacha wacho ni Edward Gishana mano koro e clerk kata karan mar od bura no ma kaunti ma Nairobi no do kwa maro mo 24 kuom 24 joko duoko tese gin jochiko kuom jochiko gi jabiro no witoko ji ariyo ma koro chope debe kuom jabiro witoko ka utingo speaker mar od bura mokalo mano kirango kanyo Benson Mutura mabende ne idhi dewo wang'e kacha kod kwethno mar jo Kenya Kwanza kama chielo kacha jogo ma oyudo thuolo mar dhi Benson Kennedy Mondi kachiel kod
jal machielo manoro kwa ni kanyo ni Hassan Rabo Mohamed. Bende dibed ni mane emomiyo ni nagi ng'anyo odiochieng' manyoro jo Kenya Kwanza. Mane gimo chwalo ng'anyo mare kendo giwacho ni odiochieng' makawuono gidhi neno ni onge chamo mwa motimre kacha, onge chamo muma, kendo giwacho ni onge ng'ama dhi chopo kacha yiero mar speaker. Wacho ni gigi duto bende waseneno kata e od bura Senate kacha ji nong'anyo to pod yiero notima tema. Wacho ni ang'o ma kotimore pitok mona ang'o modho pi kuto gwal ok sind dhok modho pi kata kamana warito neno ni te county ma Nairobi ka en ang'o ma dhi timore kalure ni kata ka wang'iyo kwan mag MCAs mantiere e county ma Nairobi, ka wang'iyo kweth ariyo madongo mantiere pacho kae, mano kweth mar Azimio kaachiel kod kweth mar Kenya Kwanza, waneno kanyo ka kwan jo Azimio mantiere kod MCAs mathoth kacha, jo Kenya Kwanza nitiere kod MCAs matin. Rakruok dhi bedo machalo nade? Jo Kenya Kwanza nyalo bedo kod gombo ni gine ma giyud komno mar speaker kalure ni governor ma Nairobi owuok e kweth Kenya Kwanza. Jo Azimio bende dwa soyo tiendgi kacha, odhi bedo matek. Ramogi Jwangi gi kono mistake. Wachaki county ma Nairobi kata donjo bende od bura kacha. Kama bende twak ma wiye mano bedo go nyoro bende ko jo od bura mantiere malo kacha. Gin gima girito ni jatend piny odhi olose bero uchumi, duoko ngima, nengo mar ngima odog piny mondo oganda yud yot e yorgi mag tich kata ka gitiyo omenda bende chop kacha. Weche mag Fuliza bende ang'eni ang' warango kawuono e weche manyien ma wadhi bedo kanyo ka warango. Kata kamano mani chenro wadhi bedo go kawuono. Chenro mokwongo nyaka Ramogi Jwang' wasingo ni wadhi bedo kae kod awacho ni jo od bura mag county ma Nairobi ka machon, wanya bedo kanyo gi MCA machon, wadhi bedo kod kae Mungu Moini, wadhi bedo kod Alex Otieno, mano Otieno ni magokinyi, ma bende wadhi bedo kanyo kokelo achiel kachiel kod nyawadwa Joyce Oduor, kachiel kod jotelo mamoko madhi bedo kanyo ka jalar kom speaker county ma Nairobi kae, mano ken ng'ode dhi tude kod bende achiel kachiel kaka machielo bende wadhi bedo kod jo od bura mamoko, mano koro ting'o kanyo Morris Gari, mano koro ja od bura no kata MCA machon ma Nairobi West. Ka watieko kanyo e chenro mar bakoro mang'wa biro koro ang'wa chako gi jo od bura opogore. Sharon. Mana kamano nyaka Ramogi Jwang' mana kaka nyawadwa Cleophas Oluoch noselero ni odiochieng' ma kawuono iyawo ayanga od bura mar 13. Ng'ama biro yawe en jatend piny Kenya mar abich mano William Ruto. Ka bende odiochieng' ma kawuono bende dhi bedo gi jofwambo magwa ka pok oya od bura ma kamano mar mondo mi ginyiswa chenro ma bende dhi bedo katimore. Odiochieng' ma kawuono bende wadhi bedo gi thuolo mar bedo kod jo od bura. Wantiere gi senator e county ma Migori, mano Eddie Okech. Wadhi bedo gi ja od bura mano ma Kisumu East Shakil Shabir, kanyakla gi ja od bura mano mar county kata mana Kiero Umandrepe county ma Siaya, man Laktar Christine Ombaka, duto te ma bende obro bedo kwa somo godo para. Neno kata mana ka odiochieng' ma kawuono gazet ma The Standard wacho ni yok dhi bedo mayot ahinya kalore gi jotend migepe manyien mano puodhi. Wang'e ni nitiere moko ma bende weche mag mibadhi osebedo ka omieno, bende ibro puodhgi kata oyo mano kochopo seche ma bende puoth margi biro tim gi jo od bura ma pacho ka. Duto te en mbaka ma bende Cleophas biro bedo kagoyo gi jo od bura. Kuom mano ioronwa ote magi kaluore gi thuond weche ariyogi. Namba kaka pile 23600. Mbui mar Facebook ido achiel kachiel mano Ramogi TV. Tudri koda mbui maga koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok iyuda @Sharon Ong'aw. Nyaka Ramogi Jwang' sami tudori kodwa inyiswa ni neno ka intiere kanye to bende nyisowa nyingi. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Wiki kwile odiochieng' ma kawuono en tieng' tich ang'wen pogore mane ma Sharon ikono kawuono koro kanyo sa 2 mar okinyi kik iwuo gi chenro ni mar rupiny ni mar pogore yang biro kanyo nyaka rom kanyo sa 3 mar okinyi. Tudri koda e Twitter, Facebook, Instagram kaachiel kod TikTok maga yuda kacha @Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en rupiny. Mokwongo wewe kondo weche. Tunatarajia kwamba atakapowaita waratibu wa kudumu atahakikisha kwamba ni 50-50. He promised that he would sell out, we will buy fuel at 100 shillings. We are waiting. Oya orenya kora Ramogi Jwang' kino machiegni modine weche manyien okinyi ma kawuono ka wakero ni chenro ni mar piny nyinga Cleophas Oluoch. Oganda ma kaola ma ichiwo e yor ong'we yamo ma ong'ere kaka Fuliza koro yudo fungruok matin bang'
Kembe machiwo hola no golo omenda magijuogo pile ka pile ewi hola matin ne siling 1,000 ka gichudo e thuolo matin ne ndalo adek. Safaricom bende gi bengi mar KCB kaachiel koda NCBA bende odiochieng' manyoro ne olando ni jogo makawo hola matin ne siling 1,000 koro oduoknegi omenda ma ijuogigo pile ka pile kod atamalo 50 bang' odiochieng' mar adek mar gowino. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jatend piny Kenya William Ruto bende ne oyuoro e nyasino kendo ne opuoyo okang' makamano kaachiel kod yore mamoko mag duoko pek mar ngima oganda piny. E nyasi mano yuore kod jotend piny owacho mawuok e migepe mopogore opogore, kambi mar Safaricom mane ochako hola mar Fuliza higa mar 2019 ne olando ni chakore dwe mar 10 higani jogowi biro yudo fuong'ruok mar atamalo 50 e omenda ma ijuogogi odiochieng' ka odiochieng' ma gine gigowi, okang' ma igeno ni biro medo yot ne oganda maromo milion 1.7 makawo hola mar Fuliza pile ka pile. Beginning 1st of October, together with our partners NCBA and KCB, we are further building on our Fuliza partnership to empower more Kenyans with even more affordable access to credit. All customers will enjoy Fuliza free of the daily maintenance fee for transactions below 1,000 and below 3 days. So for the first 3 days, they won't have to pay any daily maintenance fee, which they pay today. Bang' ndalo adek mar bedo kod gowi matin ne siling 1,000, oganda makoro nego juog siling 10 odiochieng' ka odiochieng' biro chulo siling 6. Jogo makawo hola moingo siling 1,000 bende oyudo fuong'ruok e omenda ma ijuogogi ma odok piny e kind atamalo 10 nyaka atamalo 20. Jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni okang' makamano biro konyo weg ohelni matindo tindo yaro ohelnigo kendo nyuolo thuolo mag tije ne rowere ma pachoka. They can double if not triple their business, and it is good for everybody. It is good for the fintech companies, it is good for the banks, it is good for the taxpayer, it's good for the taxman, and it's also good for me. So I think we can have a win-win. I think it's good. We're going to have a win-win arrangement. Ruto bende ne omedo ni piny owacho ikore mar tiyo kod omenda mane otiso ni Hustlers Fund e keto kumba ne kembe matindo tindo mabiro kawo hola machalo kaka Fuliza mondo duok piny nyinyo ma ijuogogi. The assignment Eliud Owalo and my good friend Professor Njuguna will have is to structure with yourselves the Hustler Fund. We are ready to commit public resources to underwrite some of the risks so that chamas, cooperatives, SACCOs can access credit at single-digit interest rate. Gavana mar bengi maduong' CBK Patrick Njoroge ne osiemo kembe machiwo hola mondo wetiyo kod yore maroko jogo magimiyo hola kachudo leo. As you know, Your Excellency, on the 17th of this month, we began firmly regulating the digital credit providers that have been a problem in this country. So all that business of them calling you or calling, let's say, a customer, a borrower, and demanding that the payment be done using unethical means, that is a thing of the past. Kata kamano, jokawo Fuliza to pod biro chulo atamalo 1 ma ijuogo ewi hola ma omigi kata ka gikawo matin ne siling 1,000. Jogo ma ok oduoko gowi bang' ndalo 30 biro giyienegi kawo Fuliza kendo mana kaka osebedo ndalo mosekalo. Oganda ne okawo hola maromo siling bilion 578 kokalo e Fuliza higa mokalo. Kamano en siling bilion 1.5 pile ka pile. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Rokamana Edwin Okoth ko report makamano wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ogolo yinga ma osebedo kadino ne yore mag kedo kod midhiero mar oro e pacho kae. Kakoro oyango ni apis mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema koro biro telo ne chenro mag kedo kod midhiero no. Ruto wacho ni mae biro kelo yot ne chenro mag kedo gi oro e thurka kendo
tudruok maber e kind sirkal mamalo kod mago bende mag counties. Magi ne owacho e romo mane obagi e kar log tich no mar piny owacho, ka bende omedo ni chenro no biro kelo yot e pogo tich e kind sirkal mamalo kod mago mag counties. We said the meeting chaired by His Excellency. What is it that we are? What have we been doing? We also I want to appreciate the development part. Kamachielo bende nyakora Ramogi warango kanyo ni gik mage mosebedo kanyo katimore paw siasa. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya omedo seyo kaka joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ne ong'ado bura e wi ng'ur mar ombuch jatend piny. Azimio wacho ni andika manimba manyiso kaka ne ong'ad bura no nyiso mana kaka jong'ad bura e doho no maduong' mogik ne ondhogo jo Kenya kuom rem wito oko duoko mar ombuch jatend piny. George Bati koro miyo waler. Bang' doho mamalo mogik keto adimba kaka ne ging'ado bura wi ng'ur mar ombuch jatend piny Kenya, joyal buche 7 go nyocha ne oketo gik ma gidwaro mondo otim ahinya ne IEBC mar neno ni yiero mandalo mabiro obedo maonge ng'ur ahinya ombulu mar jatend piny Kenya. Kaluwore kod andikano, dwaro nitie mondo od bura mamalo oket chike manyiso kaka duol mar yiero IEBC tayo tijene. Doho bende dwaro mondo IEBC olos okenge mong'ith manyiso kaka gitayo tijegi, koting'o chik maneno ni jakom ok ong'ado wach kende ma ok okawo pach jokanyo mamoko. Dwaro nitie mondo ket maler pogruok e kind tij jakom mar IEBC kod commissioners mamoko. Doho bende ng'eto margi dwaro ni apisas mag IEBC ema obed gi thuolo mar donjo e kuku mar tich margi kata saba ma ok joma wuok e pinje maoko. Doho dwaro ni IEBC oket mopogore kuku mag chenro kata saba margi mar tich kod mano ma itiyogo e kinde yiero. Ma biro miyo doho yot e nono ng'ur motenore kod gik manitie saba mar yiero. Doho dwaro mondo IEBC oket kama nyiso kwan ombulu ma oluti kama ok owinjore miluongo ni stray ballots, kendo nyaka IEBC tieg makare apisa mage e wi ombulu matiyo e kwan mag ombulu ahinya e komtend piny Kenya. Gidwaro mondo IEBC oket okenge moyiedhi ka oluwore kod kidieny mar 90 mag chike yiero ma higa 2012. Ka gidwoko kaka joyal buche 7 mag doho ne ong'ado burano, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kokalo oboke ma ochuo e kogno gogai margi Raila Odinga kod jalupne Martha Karua giseyo doho kuom ne ndhogo jo Kenya e bura mane ging'ado tarik 5 dwe mar 9 mar higani. Azimio koni kata bang' doho yango ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne oketho chike tayo yiero maduong', joyal buchego ne odokne e ng'eto mar bura. Azimio wacho ni ketho mane Chebukati otimo ne oromo wito oko duoko mar ombulu e yiero mokalo. Joditogo mag Azimio bende seyo doho kuom sieko sani ni owinjore oket makare chenro mag tich ka IEBC kaluwore kod pogruok manoneno e yiero mokalo, ka doho nogo ne odino itgi neno mane gichwalo e kinde bura mane kwedo duoko mar ombuch jatend piny Kenya mane giyangogo kaka pogruok mane obedo ka IEBC ne ochocho duoko mar ombulu. Gimedo seyo doho kuom ngalruok e winjo bura mane ochwalnegi e wijo Venezuela kod kwand atamalo 50 komedi 1 mag ombulu. Azimio bende oseyo doho kuom tiyo gi dhok manyisa chaya e kinde mag ng'ado bura ka giwacho ni okindegi biro chiwo duoko margi manimba e wi kaka doho nong'ado burano. Erokamano ne George Bati. Kamachielo kanyo edo kanyo ni bang' jatend piny Kenya William Ruto nyo walo jotend duon bura mar Amani National Congress Musalia Mudavadi e lemo ma ochuogi mar jatelo maduong' ma ochung' ne jotend migepe. Paro medo mana nyuolore e kind oganda e wi ka bende lemo no oluwore kod chik. Walter Nyambaga miyo mathoth bang' bilo wach kod jolony. And that is the position of the Prime Cabinet Secretary, and I have appointed my brother Wycliffe Musalia Mudavadi into that office. Bang' jatend piny Kenya William Ruto walo jatend ANC Wycliffe Musalia Mudavadi kaka jatelo maduong' motelo ne jatend migepe, kendo lero moko kuom tije mage mokelo kanyakla rango tije mag jotend migepe e tudruok mag od bura kaachiel kod piny owacho e kind mamoko. He is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects, chair and coordinate national government legislative agenda. Oganda jo Kenya omuocho mbaka e kinde ma jolony bende owacho ni nyalo bedo
ne jatend piny William Ruto chuogo lemo mar Prime Minister oko mag chike mag katiba. Ing'eni Migosi Musalia docket ne onge constitution, koro miyo kata ko fail kata ka ok fail onge kuma jopiny nyalo dhiye, giminyalo timie onge nikech docket ne no onge. Kudhi e mbele doho tibro yud ni mano docket ma en administrative chuoga. Mai gima obalo wang'wen to koro tij ministry ni kendo gipogo moro matin Musalia timone coordination to moko ka ne Rigathi timone en jalup Rigathi kosa enango nikech lemo momiego duto onge chik. Wan kaka ne waneno nonego miya lemo ma kawaida. Jolony wacho ni chalo ka gima owany oko moko kuom tije mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo mi Musalia Mudavadi ka gitene kod siasa. En mare ni en achiel kuom ministers 22 go.